Achija dek maitudo ginek mar mane en manager mar kambi mar Wells Fargo Willy Zayeko ogengnegi Herrimand jela ma Kodiaga kairito winjo bura makamano. Victor Umokoth maong'ere kaka Cisco, Duncan Ochieng maong'ere kaka Otuchi kod Samuel Onyango maong'ere kaka Jaboda nochopo e nyim doho ma Siaya kama jang'ad bura David Kemei osomonegi e ketho maduto negi kwedo. Samuel Onyango neriko kwa mondo mi we thuolo gi Rambun kapod irito winjo bura tarik 8 dwe manyien, to kata kamano ne ok onyalore. Justice Kemei ogolo chik mondo mi achija adek go duto gengnegi Herrimand ka girito burano ma ibiro winji tarik 26 gi 27 mar dwe mar abich higani. Achija go itudo gi nek mar Willis mane otimore tarik 23 dwe mar 10 higa mokalo. Kuhusu mshtakiwa wa pili, ombi lake umekubaliwa kwamba utapelekwa Kisumu Maximum Prison mahali utazuiliwa kwa remand hadi kesi itakapoisha. Na kuhusu bondi ya mshtakiwa wa tatu, mahakama itatoa uamuzi na kesi itarudi tarehe 8 mwezi wa 4